gwenge wadhi nyaka kaunti ma Migori kama odang'iyo ni to weche mag chako tich ayanga ebo pinyo wacho mar gavana Ochila Yako chalnade. MCAs mag od bura mag kaunti ma Migori okone gavana ma Migori Ochila Yako kod apisa mage mondo tine jopiny mondo ganda e kaunti no oyudo dongruok. Kabende gi wacho ni jotije mag pinyo wacho mag kaunti ma Migori ma okotiyo makare to gibiro wito oko. MCAs go ma oloso e nyasi mar sidho jotend migepe 4 kod apisas madongo 15 owacho ni giikore mar siro gavana kod apisas mage mondo mi dongruok ochop ne oganda e kaunti ma Migori. Jotend migepe ma ochamo muma gin John Kobado e migawo mar lo, Christopher Osana e migawo mar piko teko, John Orimo e migawo mar apaya kod wuoth kaachiel kod Masi Mwakio e migawo mar ohala kod limbe. Oscar Olima bende ochamo muma kaka jagoro mar kaunti ma idendo ni County Secretary. Republic of Kenya, in the office of the County Secretary and Head of Public Service of Migori County. We urge all officers who work under you, sir, that it's now time for everyone to discharge his or her duties properly, so that at the end of the 5 years, all the promises we made will make a difference to the people of this county. Don't let the governor down. And let me tell you, it's not a warning. Hapa bunge, hapo hatuchezi. Hapo tukikuita, my friend, be ready. When we have now done the budget, you now have the cabinet, kazi lazima ichape. We were in our campaign trail making promises. We were in our campaign activities making commitments. Our time has now reached that we have no more room for excuses. We will not be excused and pardoned by the people of Migori if we continue having no medicine in hospitals. If we continue having bad roads, yet we have staff like yourselves